Wadhi gwenge mago ma Bungoma eni doho apisa maduong' e migawo mar rech kod mwandu nam Jojo Chola ochiwo siem ne jolupo mapod tiyo kod kilwa ma oko puodhi. Chola wacho ni kilwa maricho mosebedo ka itiyogo kod moko kuom jolupo emosemiyo kwan rech dok piny nam Lolwe. Ne wacho ni piny owacho kaunti ma Migori kotenore kod ten jolupo chano bedo kod apedha mapek e nam Lolwe mondo gitieki kilwa ma oko puodhi. Apisa ni komachielo jolupo kod oganda duto kaunti ma Migori mondo chak chenro mag pidho rech e nam Lolwe mong'ere kaka cage fishing. Big anchors on the watemo ajo thurwa ne giae tiyo gi gik ma illegal gi nikech nitie gi amagi tiyo go ma fwamba rech duto nyaka gima yudo e pi gini ketho kendo biro miyo dwoko weche mag lupo chien. To wadhi kuongo wuoyo kod mondo wanyisgi the disarem ma ging'eyo rach mar tiyo gi mago already, but nikech wachako manyien ok wadwa chako gi lweny, ji okuongo wuo mondo wanyisgi the perimeters. To kwasekwerogi officers magwa ni ground, koro wabiro luwo bang' wachwano mondo mi ng'ama dipo ni wayudo ni nigi gia ma ok owinjore tige nam e sama ok owinjore tige nam, ok wabi compromise bang' kwasemi wuoyo mwakwerogi. Wach tiyo gi gigo ma ok owinjore nam ketho ne jolupo sawa nigi dhanda ma jokano madhi adhi e nam kama mako rech ma wild ka en koro koyudo rech odhi obudhe nam to ae nono nikech ja fishing gia marach cha osechoko rech nyaka mathindo mogolo oko. Gino wadwa kwero